Anyway, wadhi mbele ni familia mapio ulane odare gweng manyatike nasani koro jote sikunde primary manyoro yuago pek mar yudo thieth, pi maler, net magengo suna kod midhiero mamoko bende. Jafwambo George Juma nigi ler mar wachni. Kao kuwe komidhi moko ma oting'o nok mar chiemo ma jogo mapio daro kendo jote ka jot mar skul primary mar Nyora e sapono minyatike kale familia gi mapio daro bende sani koyudo pek e yudo thieth. Thoth osiptende moting'o mano mar Kabuto dispensary nyaka sani koro pio luoro kendo tamo oganda gi mapio daro e chopo mondo giyud thieth. Jogo matuo obentie kar jotni koro rito nyaka koro chieng' pi dog piny mondo eka giyud yo mar chopo utego mag thieth. Hawezi kupata kwa rahisi kwa sababu pia mabarabara pia imeharibika na huwa tunaenda hospitali huko ng'ambo. Saa zingine kumejaa hata wenye wanatoa watu ng'ambo ingine kuelekea ingine hawezi kufika kwa sababu mafuriko ni mengi sana. Saa kutibiwa sio rahisi sana. Angi shida hospital kaka wanyalo dhi onge. Ndara kaka wanyalo keti goremgi ka nikech wach ndara. Onge kaka gigi nyalo biro nwa Nyora mondo mi wayud gigewa e yo makare mikelonwa. Jodagi manyatike mapio daro wacho ni deber kata en kaunti ma Migori tero negi chenrogo mag thieth e kar jotno mondo giyud thieth. Keche en kuma ji odhugni, tuoche donjo, pi bende biro pi mararacha, makata kaka wamodhe be onge. Kida dhi hospital, onge kaka idhi Luanda, ndara onge. Kida dhi Kabuto, onge kaka inyalo idho kocha, pi opong'. Oganda gi mapio ulo dari miechgi bende wacho ne gimodho pige ma olil. Gino mosemiyo gigamo tuoche ma ikelo kod lil moting'o tuo mar kachocho. Maji pia tupati kwa sababu mafuriko imeshaingia kwenye pali tulikuwa tunatoa maji. Sasa maji machafu imeingia kwa maji masafi. Kata mobile cho kanitie inyalo mana medo konyo wago. The total capacity was about to manage only 300 school going children. But given the magnitude of settlement there due to flooding, it is overwhelmed. The situation is overwhelmed. But there's no otherwise. They have to only deal with the situation which is there. Sanitation is not good, I want to confirm. And health-wise, I want to say recently, a team of medical officers came there to give us water treatment drugs, which actually, I think they are not enough. I would request that they add more to the population which is there. Giwak, ni bende sono baro gindasi, kendo thothgi, gamo tuo mar malaria, nikech nyaka sani gionge kod nets ma ginyalo tiyo godo e geng'o suna. Net waonge go suna no ema medo watuo mokwongo. Medo wa malaria. Waonge gi nede. Wan gi ngima matek, wan gi joma tuo, wan gi joma ok nyal e kam kanyo. Jatend migao no mathe kaunti ma Migori Caleb Opondi wachne gisetemo chwalo chenro mag thieth ne oganda gi mapio ulo daro e kar jotni. Ka bende pod gidhi nyime kod medo keto kenge mopogore opogore maneno e yudo thieth e kinde ka kinde. Mi watero chemicals ma inyal ket pi e kibuyu to iketo to pi koro gimodho pi maler emoyo nyocha jogewa ne wayudo kony koa e Ministry of Health kaachiel gi World Health Organization. Last week on Thursday ne gikelonwa commodities mang'eny kendo wasetero kono. Opondi wacho ne gisebedo kod pek mar chiwo nets mag suna. Kata kamano gimanyo kaka gande bende koro pio daro nyayudo nets mondo koro konygi e geng'o tuo mar malaria. Net kang'eni watin godo to nitie matin mane osemi jok modak e kam to nwasemake an order wadhi ng'iewo mo mosquito net. George Juma, Ramogi TV, Migori. Baso di yo moro machuok udogo mag ndaka matin taneno ote mar Ramogi TV Trevan Kodi ya wora ahinya gik matimore ahero Masara Singa nyakwar Odongo mar wang' neno West Kanyamkago amoso baba wa Singa Odongo manugo na doyo erokamano ahinya. Machielo bende kentika Austin Oyu wachana neno news maler kan